Dhi bedo gi dhi bedo gi mine. An kaka Betty kaneno ka joma mine omi thuolo mag bedo jo, mag yudo migepe mopogore opogore, aneno ka berna. Koro dhano nyalo wacho ni samoro koro jogo nigi buche ne ok onego bed ni puodhgi. To an be adwa paro negi ni dhano moro amora ma e piny ka osetimo richo. Richo ma watimo miyo ng'ato bedo gi makosano emomiyo Yesu nobiro e piny ka. Mondo mi richowa ka joma, joma richogo be jomidwaro. Oyud warruok. Oyud warruok. Koro gie sechegi wamigi thuolo mondo gichak tich, buchegi ka dhi mbele, wabiro winjo kama buche ka ogike. But ok onego bed ni itamogi nafas mar tiyo nikech gin gi buche. Dhano te nigi makosa. En ang'o ma timore kwethni mar siasa mar Kenya Kwanza gin ema joma thoth e od bura gin ema ne gin e komiti cha to komiti ni bende gin ema ne gin gi teko mar puodho jogi duto. Mano tiende ni kata jogo manitiere kar kacha, mano penjo mano penj kata gi John Mbadi gini jogo mantiere kar kacha, Opiyo Wandayi gini kane giloso e od bura kacha, ipenjo ni en ang'o matimore nikech ka githoth kacha ne gikalo uh, Penina Malonza e yo mayot moloyo biro kendo kelo ne wich kuot gima jomoko wacho ni en wich kuot e od bura kacha kendo ka ji goyo ombulu. Uh, yud pachi Fred e wach motenore kod uh, puotho mag jok ma koro kawuono da chamo muma. Waneno kacha ka en gi liet ahinya, jomoko bayo dhogi, jok moko wacho ni jok ma kama ok dibed jotelo ka otieko kawuono kawuono korumo jogi dhi bedo gi apise kendo gidhi bedo gi geche man gi bendera ka giduto kargi ji 24 duto ma kawuono igeno dhi chamo muma gi mamoko bende. Erokamano ahinya. Ah, daher mar wacho ni ah, mokwongo atimo congratulations ahinya ne jok mane opuodhi mondo koro gitel ne migepe mopogore opogore e piny ka e pinywa mar Kenya kae mondo mi koro giter agenda mar sirkal mbele. Kang'iyo kaka ne eh, puotho margi ne dhi mbele, jo Kiswahili nowacho ni siku njema huonekana asubuhi, yani odiochieng' maber nenore ka piny koro ka en gokinyi. E ru piny. E ru- eh, nenore gi e ru piny. Eh, mano e chenro man go gokinyi pile pile. To kata kwateno maendi kod mbaka ma wagoyo mar singo mm. jatend piny nosingo ni en koro sirikande ni koseloso to odwa mana kelo joma ne piny kucha mondo mondo olos godo sirikal lakini kanye ipuodho uh, yawa gi to neno ka gin mana jok motegno ok gin jok mawuok piny ka koro gin mana gin ose mana chako wuok malo kadok piny ok en kowuok piny kodhi malo mm -hmm. To mar ariyo, uh, e, e, e bunge kacha bende nitiere ni nitiere weche mane owuok mang'eny ma bende ne ok en kata uh, migosi Penina kende mm -hmm. nye nyaka bede ni gin ariyo kata adek moko kata ang'wen ma kiny ing'iyo profile margi to bedo e ofis mamalo kuma idhi wachie idhi time decisions madongo dongo mag policy mm -hmm. ok ne giromo godo in fact anyalo wacho mos ka kuodho ma ji kik jogi kik winji ni kang'iyo cabinet mar uh, James Orengo Siaya kacha taneno koting'o joma dito mong'eyo gima dhi mbele moingo jomoko maneno malo kae lakini gikone en niya kade mondo atiek wachni ndi jaduong' Cleopas mm -hmm. Uh, sheria mar Kenya oyie mondo mi jopiny oluong jogo eko mok ti maber mm -hmm. gibed joma oyier koro gibed jok ma ogwel gi jotend piny. Mak mana ni sheria marwa ok ber ahinya. Ing'e ni kata king'iyo kaka weche dhi sani endi e piny mar Britain kucha, Prime Minister manyocha tiyo kacha mamacha ne temo tiyo matek, otiyo mana ndalo moko 44 techa nyo osekoni oting'o bade malo. Ok one ka koro odhi kelo gik mane promise ji ka. Singo ka ok one kodhi chopo. Mosebolo bade piny, sani omi rawera moro matin ma bende wuon gi iwacho ni ne en ja Kenya ka a. Rishi uh, Sanuk, Sunak. Eh, Sunak. Mm. Sani koro e prime minister macha mbasna ja higa 40 kia gachiel ariyo kanyo mm. ema koro dhi choro weche gi eki. Kenya ka to sheria wacho kisomo article 104 ni mondo mi waluong jok mok tim singo mok chop singo gi kare nyaka kwong wamigi ndalo uh, dweche 24 mar tich eka wanyalo wacho ni jogi ok ti maber. Asto kendo bende window no kik bede ni odong' uh, dweche 12 to general election. Nyiso ni wan mana gi window mar 2 years ema wanyalo uh, recall godo uh, jogo eko mok ti maber. An adwa mondo akwa oganda jo Kenya ni mondo mi waket wang'wa wadhir jok moseyiergi mondo gitinwa maber ma gihakikisha ni ngima mar jo Kenya olokore. To jowa ma bende waseyiero manie bunge kod manie senate bende oket jotend migepe gi tesre ma nyaka gihakikisha ni jogi o deliver mondo mi Kenya obed kama koro wadware. Gini nyaka wariwre wate, jopiny ka, jotelo kod kila level wabed kamoro achiel mondo wahakikisha ni Kenya osudo mbele. Mano e gima anyalo wacho. En kamano nyakwar Ramogi Ajwang', weche thoth kar ka. Iwacho kanyo ni gigi to chalo nade, weche matimore ka gi kacha. Jotend migepe to chamo muma. E kinde ma gichamo muma, jomamoko bende kuonde mamoko wacho ni singo, twak mar singo cha to pod wadhigo mana nyime. Wada mana range kanyo bende ni ote meki wacho nade kae. Kapok wachiwo thuolo moro amora mar wacho wach mogik ka wachiwo twak achiel kachiel nyaka e kar jot mar jatend piny Kenya. An Karo, anenou ka Nairobi kae. Aonge wach, ngima tek ne ng'ato ang'ata. Ote ni ochopo. An Owuor Onyango, wacho ni Onuyango, wacho ni mawuok Migori County, jopiny bende ni mana gi paro matin e kinde mag yiero. Kevin Otieno, amor gi twak. An Lucas Jaimbo Usenge, oyawore ahinya Ramogi TV. Owacho kanyo ni an gi kora aol gi siasa ma Kenya nikech jogo kata piedhe e ratil. Owacho ni osingo, en singo mane osing to ok notimo. Owacho ni to pod ne gitimo gik mathoth kata ka ni ji ochomo yiero. Owacho kanyo ni ati gigi gin mana koko lilo singo magigoyo. Aya, koro wantiere kar kae. Harrison Airo owacho ni winji maler kawuok e gwenge mag Rinya, Awendo. Owacho ni kon na Madam Betty Oranga ni gima omiyo jopiny nigi lit en kaluwore ni jatend piny ne osingonwa ni wamigi dweche 3 kende to gimoro amora biro dok chien to normal. Mano wach mantiere kar kacha. Sani kech omako wate to pod wawinjo mogik. Owacho ni en gik moko ma ok en paro maliw ahinya ka gik mathoth irango. Owacho ni ma Michael kawuok Mwatate. Erokamano ahinya. An Quinta kawuok Migori. Awacho ni owacho kanyo ni nyako ni owe riambo. Owacho ni sama isesingori ne oganda gimoro amora to nyaka ichop kare. Wakaw yueyo masani. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Unaweza kupata wimbo wetu unaweza kama sikiza tuni yako. Unahitaji tu kubonyeza star 811 star 415 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Bless. Aya, waseduogo ka nyakora Mogejwang'. Koro kama wantie kana we kata ka wasomo singo mopogore opogore, iwinjo wach Quinta. Wadani ka koro ka wariwo gi paro mopogore opogore mag jonenowa, miyo pachi nono kata chamo mag jotend migepe, ka warango singo mag josiasa manitie, gigo duto ma warango odiochieng' ma kawuono, to ahinya mano mag singo ma ichiwo to ok chop kare. Wach mari nyalo bedo mane ma ogik kapod wakalo e chenro ma kama, nikech samoro amora kochako sani jatend piny Kenya dhi chopo to wadhi ng'ado chenro kendo wadhi dhi achiel kachiel nyaka e kar jot mare. Erokamano ahinya. Awinjo ote ma jowadwa ooro kanyo. An anyalo wacho ne jopiny, pod amedo mana wacho negi ni mondo giwe liet. Ka jatend piny Kenya nowacho ni mondo wamiye ndalo 100 mano dweche 3. Dweche 3 pok orumo. Nyiso ni koro ok onego bed ni wasechako go koko ahinya ka gima nitie gik moko mosekethore. Kiano ka ne gima osekethore kanyo malich. Piny dhi bedo maber. En mani adwaro ni chieng' machielo be ka piny obedo maber to gichak gior ote Ramogi ka giwacho ni Cleopas wang'ni waneno ka piny ber. Ok ni sama piny rach kende ka gikoko to ka piny ber to giling'. Wach mar jotelo madhi chamo muma, awacho ni ka jatelo owuon owuon ema noyierogi, nopuodhogi, kien nopimogi mane oneno ka ne ginyalo tiyo maber. Ang'o mamono wabedo joma hore? Mondo wahore, mondo wane kaka sirikal mar Kenya Kwanza dhi tiyo. Kian pod amedo siro ni en sirikal maber, odhi tiyo maber, kendo jopiny bro enjoy. Ageno ni en e sirikal ma ka ji oduogo 2027 to ji dhi gocho ne ji te wang'ni, nikech odhi tiyo ne ji maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Ka nitie wach machielo bende, awene moko wawacho kawuono, twak ma kama pod dhi nyime e mbui mar Facebook. Ote thoth kacha. Ka nitie penjo moro amora ma openj kacha tinya duoko, dhi e Facebook page mar Ramogi TV dhi yude kacha to ang' iduokgi aduoka piny kacha kama gintiere. Fred, samoro amora ka jatend piny Kenya donjo, wach mari mogik nyalo bedo mane? A daher mar jiwo ogandawa sana sana nyikwa Ramogi Ajwang'. Wameduru mana tiyo matek, warid mana okanda. An kaluwore gi kaka ng'iye gi kaka pime. Koro e Kenya ka sani nere ni wan kama tek mogik nikech wan kod singo madongo dongo dongo. To e singo gi eki, jok manyocha ochiwogi osechako dok chien kata kapok ndalo oromo. Giseyudo ka jikon liet sawasawa. Nyaka koro wabed kama wanyalo wacho adier ni ji oyudo ka koro singo kod reality koro osebedo mopogore. E gimomiyo iwinjo ka koro iwacho nikech agombo mondo apenj kama Cleophas. Ka iyudo ng'at ma osegore piny ajali motur, inyalo kone ni koro bed abeda mondi miya higa achiel adhi ng'iyo kaka kech ng'ama nyocha oturi cha cha koro onge ka koro higa achiel adhi neno kaka konyi. Mano ok nyal timore. Nyaka iluong ambulance. Nyaka iluong ambulance, mm. Kata kapok iluongo ambulance many gimoro itwe godo ng'ani mondo owek chwero remo mang'eny. Nyiso ni sani shida ma jo Kenya dhiye mang'eny nikech ng'eny ji tuo onge yedhe osiptal, gik mang'eny matimore chieng' rieny kabisa kata North Eastern kucha waneno ka dhok tho. Kinyiso ng'ama odenyo manindo kech ni mondo orit arita omiyi higa achiel ni eka koro ibo yudo kaka inyalo miye chiemo. Mano en gima tek kabisa. Koro an adwa mondo akwa ogandawa mondo mi wati matek mondo Nyasaye omed gwedho tijewa mwatiyo to kochopo e wang' sa to ka ng'ato ok otiyo maber to kata obi mana koyuko jamna machal nade kete kando mondo imi thuolo ng'anindo man kod lony mar tiyo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Wadwa kawo ote kaachiel koda gino. Betty, wach mari mogik nyalo bedo mane? Erokamano ahinya Cleophas. Aduoko erokamano kuom miyowa thuolo ni mondo watwag gi jopiny. Aparo ni an adwa mana medo jiwo jo Suna Central Ward ni kata ka bed ni ne ok adonjo e ofis e ndalo ni samoro samne Nyasaye ochanwa pok oromo. To kaluwore gi tudruok mopogore opogore ma wanyalo timo manyalo konyowa jodalawa ma jo Suna Central Ward. Mano aparo ni e gima wadhi timo kendo wadwa keto Suna Central e mstari wa mbele ma ok wang'iyo ni ng'ama noyier to ng'ama nodong' mondo wadongre mondo singo mane wan godo kaka an Betty gik mane chunya gombo ni mondo otimre Suna Central Ward ka mondo otimre. Akwayo jodalawa ma jonagi ni mondo wabeduru gi horuok, wamiuru sirikal thuolo mondo mi sirikal otinwa kaka asebedo gi geno ni sirikal dhi tiyonwa. Yeah, mana Erokamano. kachiwo Kadi mos. oro mos bende. Aya, or mos kare kapok wakawo ote. Oh, erokamano. Aoro mos ne mama na monyuola, iluongo ni mama Monica Oranga, ka en Kisumu Kogony. Aduoko ne erokamano ahinya nikech omiyo kawuono nitie nyako mowuok Kogony manyalo biro mawuo gi jopiny Ramogi TV ka. Piny ber. Akwayo ne ngima malach, omed bedo mangima. Puonj mare omiyo kawuono anyalo wuoyo e mbele ji nikech ang'e ni en e japuonj mokwongo e ngimana. Erokamano mama Monica, iwinjo ote mowuok kuom nyari Betty Oranga. Erokamano ahinya. Ida moso Joseme kapok okawo ote moko nitiere kama koro wadarango matin. Erokamano. We akow mos mara ne Joseme sana sana Kombewa kanyo. Akownu mos mang'eny ahinya to moloyo joga mar Roysambu ka an chairman mar ODM mar Roysambu constituency ka ka watch gini nikech uwacho ni ubiro watch amiu mos mang'eny wamedu maber kamoro achiel wati matek. Erokamano ahinya. Roysambu ka nuseyudo kar chung' od bura donge? Erokamano. Kendo UDA ma pod dhi mbele 2027. Erokamano. Suna Central Ward wang'ni koro apani adhi kawe maler gi UDA. Nikech mano koro e sirikal luwore ka sirikal dhi tiyo maber. Iwache. Odhi tiyo maber ne jo Suna Central. Akonu mos ahero ne joma nochung' koda ndalo campaign. Kata ne tek kamano nikech ne en team wheelbarrow. But ajiwogi kanyisogi ni koro wan e sirikal waduto despite party. Pod wadhi tiyo kanyakla kendo dongruok dhi mbele kaka jopiny dwaro. Erokamano ahinya Betty kaachiel kod Fred Otieno. Wayudo ote yo makare kendo koro sani penjo chalo kama. Penjo mwapenji kawuono. Wadaso mana ote matin kar kanyo mondo mi wadhi nyime. Penjo ma kawuono en ni josiasa bende nyalo chopo singo mane giketo e kinde kampen. Chenro en mbaka oromo. To ote mokwongo wada neno kar kanyo. Koro owacho kanyo ni Tom Omino, Cleophas, josiasa walo kod jopiny. Ng'ato nyalo miyo ng'ato nyalo miyi singo ma miriambo nikech yuko jamna ema idich godo. Jopiny ema onego ket josiasa tesre, mano ne waserango, koro tugo kodgi dhi bedo mayot. Machielo kanyo warango Timothy Otieno Odembo wacho ni mbaka oromo locked ka entiere kanyo St Anne Abwao, Legio Maria West Asembo, Rarieda Sub County. Singo biro chopo, waket mana geno, yie kod kinda. Erokamano ahinya. Kamachielo kantiere Nick O ero osewacho kanyo ni singo en gowi dhi chopo, wabeduru mana mos. Kamachielo bende warango kar kanyo Ann Nyangaria wacho ni ma Cynthia ma Kanyamwa Rairi wacho ni wayie ni singo biro chopo kata ngima tek kodwa kamano. Aya, wacho ni Gwanka Carol ero Carol, Carol, okay. Aya, Ganka Carol wacho ni wabeduru gi geno, singo biro mana chopo kendo president ageni ni ibiro time. Erokamano ahinya. Kamachielo Rolex Odhiambo warango kanyo ote wacho ni Mr. Cleophas Mombasa Nyali entiere e chenro. Adieri makende en ni singo mane oketi, owacho ni maka ne mana campaign, jamna ema ne oyukni, ema ne ikwano. Ero osewache kanyo Rolex. Mili Ashley wacho ni osedonjo e chenro, ok apar ka singo biro chopo. Kamachielo pod wada mana rango kanyo ni ote mage mantiere kar kanyo. Jose Joseph wacho ni wamiuru jatend piny muda odhi chopo singo pod en mapema. Kamachielo wanya yudo ote mage kantiere kar kanyo. Sam Jakom, ma ote mar Sam Jakom, ma ne wasekale. Oyawre uru, josiasa wacho ni osekawo jopiny kaka jok mitugo kod pachgi. Ote ma kamano ne wasekale, wadarango mana machielo bende. Ka dipo ni nitiere moro SMS line kacha bende oyaw nwa koni SMS line en 2 3 6 0 0. Ka koro sani ka waduogo to pod wantiere kar kae. Jacob kawuok Uyoma Naya, awinjou makare. An Rafael kawuok Narok, owacho ni kone nyadendi no ni josiasa gin jomiriambo. Aya, beti asekoni. Koro kata kokang' iduok mondo iwuo, ang' waranga ranga kamachielo kama ang' wachomo. Kevin Otieno ote mari ochopo kanyo makare. Ka sani Naftali oko ote mari bende pod nitiere kar kae. Owacho ni kwayo na kendo en ni jotend migepe moyier nyaka tine jopiny kendo koro nyaka giwere gi siasa chutho. Josiasa okawo jopiny ka jomofuwo, omiyo gichiwo singo ma ok ginyal timo. Ok ikonwa nyingi kanyo bende nitiere kamachielo mwadayudo Ramogi TV. An Gabriel ka an Mbita owacho kanyo ni Ruto tiyo atiya ne jokenya. Watieko kanyo koro Ramogi Ajwang' ka wantiere kar kae. Ote mayoro ka ok wasome chenro pod nitie. Jatend piny Kenya koro donjo e nyasi mag jotend migepe machamo muma odiochieng' ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, e lo Joyce Oduor, ang' wateri achiel kachiel nyaka e kar jot mar jatend piny Kenya. Ka ok wanere kawuono, kiny odiochieng' machielo ang' wachamo thum. Jathum kiny ni kare saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Oriti masani, Nyasaye mondo oriti. Wadhiuru State House, Bure Nairobi. East African Community Anthem. before proceeding, I would request that we bow our heads and pray. Our dear Heavenly Father, we come before you this morning and thank you for our beautiful country, Kenya. We thank you for the leadership that you've given us through your servant, Dr. William Samoei Ruto, his deputy, Gachagua. We thank you, Father, even for the administration that is before you this morning. We pray that, Lord, even as they're sworn in, you will give them clarity of mind, vision, and that they will execute the Kenya Kwanza team dream and bring it to pass. We thank you, Father, for health, and we pray for this country, and we thank you even for the peace that we've continued to experience. We pray all this, believing and trusting in Jesus' mighty name. Your Excellency, I think now you can be seated. Your Excellency, sir, the first part of this state ceremony is the swearing in of the highest ranking civil servant in your administration, that is the Chief of Staff and Head of the Public Service. Your Excellency established the office of the Chief of Staff and the Head of Public Service with the approval of the Public Service Commission pursuant to Article 132 of the Constitution. In keeping with our constitutional traditions, the holder of that high office is required to take and subscribe to an oath or solemn affirmation of office in full discharge of the legal duties arising from Article 74 of the Constitution and the provisions of the Official Secrets Act. Having complied with all the legal obligations in making this appointment, allow me, Your Excellency, to invite Mr. Felix Koskei, the Chief of Staff and Head of the Public Service, to take and subscribe to the oath of due execution for the office of the Chief of Staff and the Head of the Public Service. Mr. Felix. I, Felix Kiptarus Koskei, having been appointed Chief of Staff and Head of Public Service, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, and I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the Executive Office of the President as the Chief of Staff and Head of Public Service, that I undertake to hold this public office with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as Chief of Staff and Head of the Public Service, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, With this singular last act, I hand over the mantle of coordinating the public service to a new generation of civil servants. I thank you and your predecessors for according me the privilege to serve in 4 successful administrations, notably the second, third, fourth administration, and in your administration. It has been a profound honor and a humbling journey. I'm immensely grateful that I was accorded the rare opportunity to serve Kenya and to serve the great men chosen by the people of Kenya to be the presidents of this country and lead it. With your kind permission, sir, permit me now to invite my successor, Mr. Kosgei, to progress the day's program. Asante sana. Your Excellency, the President, this state ceremony is for swearing in of Your Excellency's Cabinet constituted of the Prime Cabinet Secretary, the Honorable the Attorney General, Cabinet Secretaries, and the Secretary to the Cabinet. Your Excellency, following the nomination of members of Cabinet and the Secretary to the Cabinet on the 27th of September 2022, we transmitted the nominees to the National Assembly for Parliament vetting and approval. Sir, on 26 October 2022, National Assembly conveyed the certificates of approval issued in accordance with Article 152, 154, and 156 of the Constitution, setting the stage for the appointment of the Cabinet Secretaries, the Honorable Attorney General, and the Secretary of the Cabinet, which Your Excellency effected via the special issue of the Gazette, Gazette published as notices number 13033, 13034, and 13035 of this year. Your Excellency, with respect to the appointments, it is my pleasure to confirm that all applicable constitutional and statutory requirements for appointment of Cabinet Secretaries, the Attorney General, and the Secretary to the Cabinet have been discharged. Therefore, this state ceremony is convened in full compliance with the law. The swearing in is in fulfillment of the constitutional requirement under Article 152 of the Constitution, as read together with Article 74, Article 74 of the Constitution, respectively, require that a Cabinet Secretary assumes office by swearing or affirming faithfulness to the people and the Republic of Kenya and the obedience to this Constitution before the President and in accordance with the third schedule, and that before assuming as a state office, acting in a state office, or performing any function in a state office, a person shall take and subscribe to the oath or affirmation of office. Your Excellency, sir, we now proceed to administer the oaths and or solemn affirmation of due execution of state office. Sir, we begin with Your Excellency's appointee in the position of office of the Prime Cabinet Secretary. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Musalia Mudavadi, EGH, to take his place at the podium for the oath or affirmation of office. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, having been appointed Prime Cabinet Secretary of Kenya, do solemnly affirm that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya and that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. And I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Prime Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Prime Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as Prime Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee to the position of the Honorable the Attorney General. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Justin Muturi, EGH, to take his place at the podium for the oath of office. I, Justin Beda Njoka Muturi, being appointed as the Attorney General of the Republic of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people of the Republic of Kenya in the office of the Attorney General, that I will undertake to hold my office as the Attorney General with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge, directly or indirectly, such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the discharge of my duties as Attorney General, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Ministry of Interior and National Administration. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Professor Kithure Kindiki, EGH, to take his place at the podium for the oath of office. I, Kithure Kindiki, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not diverge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the Office of Cabinet Secretary, Minister of Cooperatives, Micro, Small and Medium Enterprises Development. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Mr. Simon Chelugui, EGH, to take his place at the podium for the oath of office. I, Simon Kiprono Chelugui, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, and I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya, the office of the Cabinet Secretary. That I enter my office as Cabinet Secretary with honor and dignity. I will be faithful to the good management of public affairs of the Republic. I will not divulge direct and to my to discharge my duty. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Ministry of Defense. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Aden Duale, EGH, to take his place at the podium for the oath of office. I, Aden Barre Duale, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, and that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, and that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, and I will not divulge directly or indirectly such matters as shall they'll come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary for National Treasury and Economic Planning. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Professor Njuguna Ndung'u, CPS, to take his place at the podium for the oath of office. I, Njuguna Sospeter Ndung'u, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all the laws of the Republic, that I will well and truly serve the people of the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true, faithful counselor to the President for the good management of public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Energy and Petroleum. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Mr. Davis Chirchir to take his place at the podium for the oath of office. I, Davis Kimutai Chirchir, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I will undertake to uphold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the due diligence of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Foreign Affairs and Diaspora Affairs. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Alfred Mutua, EGH, to take his place at the podium for the oath of office. I, Alfred Nganga Mutua, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform Sani wan wadwari ahinya dala. Gik manokalo nene osechako duogo kendo. Chakre kawuono in ema idhi bedo jatija. Kik item kendo kalo kiewo samoro amora miloso gi jaoda. Osebo neno gima obotimoni. Vasundhara Pandey. Pod in aina gi chuny marach. To bende pok ilokori. To ok ane ka in inyalo lokri kata matin. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Sports and the arts. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Ababu Namwamba, EGH, to take his place at the podium for the oath of office. I, Ababu Namwamba, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I'll obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I'll well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I'll be true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I'll not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I'll perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Mining, the Blue Economy and Maritime Affairs. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Salim Mvurya, EGH, to take his place at the podium for the oath of office. I, Salim Mvurya, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya, and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Environment and Forestry. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Soipan Tuya, CBS, to take her place at the podium for the oath of office. I, Soipan Tuya, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Roads and Transport. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Kipchumba Murkomen, EGH, to take his place at the podium for the oath of office. Hakuna kungojea. I, Onesmus Kipchumba Murkomen, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I will undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of duties as Cabinet Secretary, and that I will perform my functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Health. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Ms. Susan Nakhumicha Wafula to take her place at the podium for the oath of office. I, Susan Nakhumicha Wafula, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not diverge, directly or indirectly, such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Trade, Investment and Industry. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Moses Kiarie Kuria to take his place at the podium for the oath of office. I, Moses Kiarie Kuria, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not diverge, directly or indirectly, such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy, except as may be required for the due diligence of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Education. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Ezekiel Machogu, CBS, to take his place at the podium for the oath of office. I, Ezekiel Machogu Mbaki, being appointed the Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and a faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divert directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Public Service, Gender and Affirmative Action. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Aisha Jumwa Katana to take her place at the podium for the oath of office. Yes. I, Aisha Jumwa Karisa Katana, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge, directly or indirectly, such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrets, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary. And I will perform my functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Information, Communication, and the Digital Economy. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Mr. Eliud Owalo to take his place at the podium for the oath of office. I, Eliud Okech Owalo, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge, directly or indirectly, such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of East African Community, the ASALs, and the Regional Development. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Ms. Rebecca Miano, CBS, to take her place at the podium for the oath of office. I, Rebecca Miano, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Tourism, Wildlife and Heritage. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Penina Malonza, OGW, to take her place at the podium for the oath of office. I, Penina Malonza, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not diverge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as a Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Lands, Public Works, Housing and Urban Development. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Mr. Zakaria Mwangi Njeru to take his place at the podium for the office, for the oath of office. I, Zakaria Mwangi Njeru, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Agriculture, Livestock Development. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Mithika Linturi to take his place at the podium for the oath of office. Yes, yes. I, Franklin Mithika Linturi, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the function of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Cabinet Secretary, Minister of Labor and Social Protection. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Honorable Florence Bore to take her place at the podium for the oath of office. I, Florence Koskei Bore, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not diverge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Your Excellency, sir, we now proceed to Your Excellency's appointee in the position of Secretary to the Cabinet. Your Excellency, sir, with your kind indulgence and permission, I now invite Ms. Mercy Wanjau to take her place at the podium for the oath of office. I, Mercy Keiro Wanjau, being called on to exercise the functions of Secretary to the Cabinet, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of the duties as Secretary to the Cabinet. So help me God. Your Excellency, with your cabinet having assumed office, it is now my humble duty and profound privilege to invite Your Excellency to convey your congratulations to your cabinet, and thereafter, with Your Excellency's most kind and gracious indulgence, to grant your cabinet a photo opportunity with their respective families. Your Excellency. Asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Let me take this opportunity on my own behalf, the Deputy President and the Government of Kenya, to congratulate all our cabinet secretaries who've been appointed and sworn in this morning. To all of you, I have had the occasion to congratulate you personally, but let me also take this opportunity to congratulate each and every one of you for the honor to serve in the cabinet of the Republic of Kenya. Congratulations, and as I have said, I look forward to working with each and every one of you in the transformation of our country as we work together to implement and to execute the plan upon which we were elected by the people of Kenya. Again, to all of you and your families, congratulations. Pongezi. Pongezi sana. I want to say a couple of things, just by way of welcoming you to my team and my good deputy here, and to assure you that in the discharge of your duties in the various ministries that you will be serving, you will have my wholesome support. You will have my support because you have no option other than to succeed. Failure is not an option, good people. We have a country to look after. We have a plan to implement. And we have the people of Kenya watching us. So you will have my unqualified support so that you can succeed, because in your success is the success of our administration and the success of our country. So from day one, I want to promise you my support. And the second item I want to say is I have listened to you very carefully as you took your oaths of office. And there are three fundamental things that you have sworn to. Number one, you have sworn to the Constitution. You know very well that this is a country based on the rule of law. I expect each and every one of you, as I do, of all public servants, to uphold the Constitution and the rule of law to be front and center in the administration of our government. That should be the guiding principle. The Constitution, all our laws, and making sure that our country is not run on the whims of individuals, but on the dictates of the Constitution. You have also sworn to serve the people. I didn't hear any one of you swear to serve their friends or their families or their regions or their religions. Each one of us here has sworn to serve the people of Kenya. That is the minimum expected of all of us. And you have sworn to advise the president, your appointing authority, as is required of you by the Constitution. I look forward to listening to you and your advice so that we can manage the affairs of our nation, because even though I stand here as president, I do not have the monopoly of all knowledge. I expect that you will enrich the plans, the thoughts, the programs, and the plan we have with your advice. The third thing I want to say is that while listening to you take your oath of office, let me repeat again, you have been appointed and you have sworn that you have been appointed to the Cabinet of Kenya. I know there are regional persuasions, there are community persuasions. I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally. I made the appointment. You've done the swearing. And I have heard you carefully. I was listening carefully. And you said that you are going to serve the people of Kenya and you have been appointed to the cabinet of Kenya. That equally means that though we have dockets that have been assigned to each one of you, I didn't hear anybody say they swear to be a cabinet secretary for a ministry. You said you will be a cabinet secretary of Kenya. That means that you should be as concerned in what happens in the next ministry as you are in your own ministry. And that underpins the principle of collective responsibility. I do not expect any one of you to say things are not going right in the next ministry. It is your business. If things are not going right in the next ministry, it is your business to look for your colleague, sit them down, and things must go right in your ministry and in the next ministry. Because the principle of collective responsibility is a principle that is understood and is a principle that has been practiced. And therefore, that will be my minimum expectation, that we will serve the people of Kenya equally, and we will make sure that everything goes right in the docket that you have and in the government of Kenya, because that is your forte. I wish also to say that you have sworn to serve the people of Kenya. The people of Kenya have elected their representatives. We have members of parliament, we have members of the Senate, who are the people's representatives. I expect that we are going to work together in a respectful manner with our elected leaders. As the people's representatives, because all Kenyans cannot come to your office. They cannot come to prosecute their agenda. They have elected representatives. And we must take them as the people's representatives and work with them in a respectful manner so that we can achieve the goals we have set up for ourselves. Additionally, we have agreed with the legislature that they will provide a platform for us as members of the executive to access the floor of the House so that we can explain our agenda, we can explain our programs, they can interrogate what we are doing so that the people of Kenya can understand and make an input in every commitment we have made, every plan we have, and every program that we are going to run. So there will be an opportunity for you as members of the executive to interact much more robustly with Parliament so that we can not only have a platform for us to explain our programs and to seek the support of the legislature in our programs, but for the legislature also to oversight what we are doing, because they are doing it on behalf of the people of Kenya who elected them. So all of us must prepare ourselves, because my intention and that of my deputy is to run an open government, an accountable government. We have no gray areas, we have nothing to hide. We want to serve the people of Kenya in the context and manner that promotes accountability, promotes transparency, and makes sure that the people of Kenya understand what we are doing. And so, friends, I have the privilege of having worked with all of you. Maybe at not the same distance, but with all of you. So while I crafted this cabinet, I had to take into considerations many things, but I look forward to us serving the people of Kenya. Even as we make other appointments, we are going to make sure that we carry the whole country along, and we make sure that every person given a responsibility has the requisite understanding and knowledge so that we can be able to deliver to the people of Kenya. I have said this in front of your families, in front of your constituents, so that they also become my witnesses, and that they don't come to harass you in your offices to do things for them, so that they understand that you are serving the people of Kenya. And I am sure that I have their concurrence and understanding. I know sometimes we don't reflect on the oaths that we take. An oath is a very serious thing. And I really expect that we will take it seriously. I will conclude with a word from the Bible. James chapter 4, verse 17. And I want you to record it somewhere and put it on your desk. I told you what is right. We have agreed what is right. We have an agenda for the whole country, and the people of Kenya are really expectant on the delivery of our plan, of our program, and on the transformation of our nation. Again, to you and your families, my congratulations, and I will support you in every way that I can. We will pray together so that God can help us to deliver on the agenda that we have. And I look forward to working with you in office, working with you in the field, and I will encourage you to travel to as many parts of Kenya as possible, even if for whatever reason you are called Tanga Tanga, but I think it will be necessary for each and every one of you to traverse Kenya so that you can better understand what Kenya looks like, what are the expectations of the people of Kenya, and so that we can craft the right responses and the right decisions for the people of Kenya. I am a very proud Kenyan this morning that now I have a team. For the last couple of weeks, my deputy and I have been struggling in offices late into the night. Now we have a team, and your celebrations will be very short-lived because I think you will be leaving your offices late. So the spouses, kidogo mtatuvumilia. Hawa watu pengine itabidi walale ofisini for the next couple of months until we have our plan in place. And I want to say again to the families, asanteni sana for supporting this team. And we promise you that you and the people of Kenya, we promise you to do our best. Asanteni sana na Mungu awabariki. We will clear the stage as Your Excellency goes round, just congratulating the cabinet. We'll have a brief photo session with all the cabinet secretaries, with members of their immediate family. So members of the immediate family. We will have another session where we can have everybody else, but for now we are requesting that it's just members of the immediate family together with the cabinet secretaries, and I will give you the order in which we're going to have them come to the dais. Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, if kindly you can join us on the dais for the photo opportunity. We'll be joined by His Excellency the President shortly. Welcome. Na hapo basi shughuli zima ya kuwapisha mawaziri na wale ambao watahudumu katika baraza la mawaziri imekamilika rasmi, wote sasa wakitarajiwa kuanza kuchapa kazi kutekeleza yale ambayo serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imeahidi wa Kenya. Na mmeweza kusikia kutoka Rais William Ruto ambaye amehutubia wale ambao walikuwa hapa, mawaziri hao pamoja na familia zao, na pia wabunge ambao hapo awali walikuwa wamehudhuria mkutano wa wabunge, So the order in ambapo which we're going to waliweka do the mikakati ya photos kupanga jinsi shughuli ya kuendesha ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza katika bunge itatekelezwa, na hasa kuhusu ile swala la zile miswada ambayo italetwa bungeni ili kuhakikisha kuwa baadhi ya ahadi zinaweza kutekelezwa. Na sasa umeweza kusikia Rais William Ruto akieleza mawaziri hao kuwa ni wakati wa kuchapa kazi na kuwa kila mtu hana budi ila kuweza kufanya kazi, na yule ambaye hataweza kutekeleza kazi yake ipaswavyo, basi huenda basi naye pia akapigwa kalamu, ama labda pia ni kuwaeleza tu kuwa sasa ni wakati wao wa kutekeleza. Mr. Joseph Kinyua has made this transition seamless. And I want to congratulate Joseph. He has worked with me to make sure that Kenya gives an example of what a transition looks like. There was an election in Kenya. There was no coup. And because there was an election, it was a baton to be handed over from one team to another. And I want to thank Joseph Kinyua for making sure that there was a seamless working together between the cabinet that was there and the new cabinet. And the old, I also want to congratulate the old cabinet because they worked with me to facilitate whatever it was that we needed to do, and they have done so up to today. I have been to many of them to various public functions. They have facilitated the smooth transition of administration, and that is the good manners that we should continue to display as the people of Kenya, that we can go to an election, we can conclude an election, and in a peaceful manner, orderly, respectful manner, be able to transit from one administration to the other. That's why I have singled out Joseph Kinyua and all the other public officers who have made this possible. Asanteni sana. And with those profound accolades, the first photograph we'd like to take is with you, Dr. Joseph Kinyua, and His Excellency the President and the Deputy President. Do we have members of the family from Dr. Joseph Kinyua? If they're around, kindly, this would be your opportunity. If not, we'll move on Mmeweza to kuona hapo Rais William Honorable Ruto Wycliffe Musalia akitoa Mudavadi. hotuba fupi And the first kumpongeza photograph is mkuu with him mtumishi wa and his Excellency the President, Kinyua then ambaye followed by sasa members amestaafu of na the tunajua immediate kuwa family. amehudumu kwa miaka we'll have him 10 first, hapo then members of akimpongeza the kwa immediate kazi ambayo ameweza kutekeleza, na tumeweza kuona kuwa wamepiga picha pia pamoja, lakini tuzungumzie yale ambayo Rais William Ruto amesema katika hotuba yake kwa mawaziri hao ambao sasa wanatarajiwa wiki ijayo kuhudhuria mkutano wao wa kwanza kama baraza la mawaziri, ambapo labda sasa wataweza kuweka ile tunasema And next we have mipangilio ya Honorable jinsi Justin kutaendesha Muturi. shughuli katika wizara zao, na tunajua kuwa kila wizara ina changamoto tofauti, na nilikuwa nawaeleza kuhusu Franklin Mithika Linturi Anachukua nafasi waziri wa kilimo na ambaye anatarajiwa kutoa suluhisho pia kuhusu lile swala la gharama ya bei ya unga. Wakenya wameweza kulalamika, na Rais William Ruto alipozungumza pema wiki hii akiwa katika eneo la Lang'ata alisema aliomba kuwa Wakenya wampatie mwaka mmoja kuweza kutoa suluhu suluhu kuhusu bei ya unga na kuwa wataweza kuwa wamepunguza, na tayari wameweka mikakati kama ile kuhakikisha kuwa fertilizer na mbolea inafika lima waweze kufanya upanzi katika maeneo tarajia mvua ili kufikia mwaka ujao basi kutakuwa na chakula. Lakini Ruto ameweza kuambia waziri hao kuwa atashirikiana na wanaswali kuhusu jinsi shughuli katika wizara yake basi aweze kumfikia ili wahakikishe kuwa shughuli ambayo wamepanga kuendesha inaenda bila bugdha yoyote. Nasema kuwa pia amesikiza ile oath wamechukua, na anasema kuwa kila mmoja afuate sheria katika kutekeleza majukumu yake na kuwa hakuna ambaye ataruhusiwa kukiuka sheria. Amesema kuwa baraza hili la mawaziri na serikali yake kwa jumla itaendeshwa kwa njia ya uwazi na kuhakikisha kuwa Wakenya wanaweza kujua jinsi shughuli zinaendeshwa kule ili kuhakikisha pia kuna ile. Amesema kuwa wengi wamekuwa wakiuliza, je, hajazungumzia vilivyo kuhusu swala la ufisadi, na amesema kuwa ataendesha serikali ambayo itahakikisha swala hili linashughulikiwa kikamilifu na kuwa hakuna waziri yote ambaye ataruhusiwa kuendesha shughuli zake kwa njia tofauti. Weza pia kugusia swala la tumeona kuwa baraza hili la mawaziri wote 21 wanatoka maeneo tofauti. Kuna wale ambao labda wanatoka maeneo sawasawa, lakini amesema kuwa alipowachagua hakuwachagua kushughulikia maeneo ambayo wametoka au kabila ambalo wanatoka, na kuwa wanafaa kuhudumia Kenya wote pasi na kujali ikiwa wanatoka maeneo yao au ikiwa waliunga mkono serikali ya Kenya Kwanza katika uchaguzi wa Agosti, na kuwa yeyote ambaye ni Mkenya basi atashughulikiwa na serikali kikamilifu. Pia tumeweza kusikia kuwa ametaka mawaziri hao kushirikiana ili kuhakikisha masuala ambayo yanahusu wizara yao wanaweza kujadiliana. Tunajua kuwa kuna baadhi ya wizara ambazo masuala yanaweza kugusia wizara nyingine, na ametaka pia wao kufanya mazungumzo kuhakikisha kuwa wanaweza kushirikiana kuhakikisha shughuli zinaendeshwa sawasawa. Tunaendelea kukita kambi hapa katika ikulu ya rais, ambapo tunaona kuwa kwa sasa ni mawaziri hao na familia wanapiga picha na rais, picha ambazo zitasalia kama kumbukumbu, kwani baadhi yao ni wakati wa kwanza ambapo ni wamepata nafasi ya kwanza kuhudumu katika baraza la mawaziri. Wengine tayari walikuwa wamehudumu. Kwa hivyo tutawapasha hapo baadaye katika taarifa zetu za saa 7, saa 10, saa 1 na saa 3 kuhusu yatakayojiri hapa katika ikulu ya rais, pamoja na ule mkutano uliofanyika mapema asubuhi iliyojumuisha wabunge na rais, ambapo waliweka mbele ajenda ya Kenya Kwanza bungeni na jinsi watahakikisha kuwa miswada ambayo itafanikisha kutekelezwa katika ahadi zao zinapitishwa kwa haraka ili shughuli ziendelee. Kwa hivyo nawarejesha studio kwa matangazo zaidi. The family of Honorable Mr. Davis Chirchir, tafadhali tuje hapa kwa upande pembeni. Next is Honorable Davis Chirchir, so if the family can come and stand on the side. Okay. All right, thank you. Next is Honorable Davis Chirchir. Can we also have the family of Honorable Alfred Mutua getting ready on the side of the dais? The family of Honorable Alfred Mutua to come to the side as we finish with this particular picture. We'll have opportunities later, so don't feel left out. Next, we have Honorable Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere e alwora mari. Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'awo mana e Ramogi TV. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote.